Oyaore nyako Ramogi Ajuang kamoro amora maintiere machiegni e twak marwa mokwongo e chenro maru piny okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi Ajuang kawuono tich ang'wen tarik 23 dwe mar auchiel piny ngima Dhialo Odiochieng Mond Liete e pacho kae. Kalure ni piny Odiochieng ma kamae noket ayanga mar Dhialo Mond Liete e piny ngima kaka yorno mar jiwogi tok ka jogo magidak godo ma wanyalo wacho ni nen wuona aparu margi oseng'ielo rengo. Nyako Ramogi Ajuang mane thuon wach mabende wadwa bedo godo kod twak okinyi ma kawuono, twak mabende biro ni achiel kachiel e studio marwa mayudore e boma ma Nairobi kae. Nyako Ramogi Ajuang okan kenda mar mondo mi wabeda kod twak machalo kamae, antiere kod welo adek. Welo ariyo antiere godo e studio marwa ma boma ma Nairobi kae. Ka wendo wa achiel biro tudore kodwa achiel kachiel aka entiere e studio marwa mantiere e boma ma Kisumu. Nyako Ramogi Ajuang kaponi intiere kod penjo kata ote moramora inyalo oronwa e namba wa mar ote machuok mar 236000. Facebook kacha wantiere live yudo wa Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Welo mabende antiere godo kachako kod wendo mabende obeta e batha kae. Wendo wa en Patricia Asero mabende wuoka e migao maok mar piny owacho mano mar Kilen kato tiyo machiegni kod migao maok mar piny owacho mano mar Kilen mabende yudore e boma ma Nairobi kae ka bende gitiyo machiegni kod joma mine mabende gin Mond Liete. Ka wendo wa mar ariyo mabende antiere godo e studio kae en Phoebe Akinyi mabende en Chiliel mabende oriwore kodwa e twak machalo kamae mar mondo mi onyiswa sigana mare kako osebedo kodaka kuom Chiliel to osebedo Chiliel kuom thuolo maromo nade. Ka wendo wa mabende nitiere e studio marwa mayudore e boma ma Kisumu en Jacinta Ojil mabende en Chiliel ka en bende on mana kae mar mondo mi onyiswa sigana mare achiel nade mage mabende gisekale to odiochieng ma kawuono midhialo gi gin ang'o mabende gidwaro ni okete maino mar mondo mi ngima Chiliel kata ngima Mond Liete e pacho kae odhi mbele e yo makare. Machiegni urainya e twak marwa okinyi ma kawuono. Yero kamano. Nyako Ramogi Ajuang kachako kod wendo wa manitiere e studio mantiere e boma ma Kisumu. Jacinta Ojil kinyalo winja aka entiere e boma ma Kisumu. Ichiu nade Kisumu kono to odiochieng ma kawuono idhialo Mond Liete manitiere e pacho kae. Odiochieng ma kamae in kaka Chiliel iwinjo nade kotudore kod odiochieng ma kamae? Erokamano, achiew maber Kisumu. Odiochieng ma kawuono ma wadhialo Mond Liete ni awinjo maber kenda mor nikech oganda wa wigi pok owil kodwa nikech wan bende wan achiel kuomgi kanyakla. Koro amor. Erokamano ahinya. Nyako Ramogi Ajuang bende ang'isi ni antiere kae e studio marwa mayudore e boma ma Nairobi kod wendo mano Patricia Asero. Patricia Asero, in kaka jalno matiyo machiegni kod migao mar Kilen mabende en riwruogno matiyo machiegni Kelina matiyo machiegni kod Mond Liete pacho kae. Ang'o momiyo ihingo odiochieng ma kawuono mar dhialo Mond Liete pacho kae? Erokamano ahinya. Gimomiyo jo UN noketo odiochiengni en mondo ne jopiny wigi kik wil gi Mond Liete. Nikech Mond Liete nyading'eny gin jok ma wich wil godo. Kendo ka wuon pargi osenindo to en wich osewil kode. Nyaka jotelo mochung' ne migepe mopogore opogore wigi owil gi Mond Liete. Kata kidhi ofis jo governor go, kata kidhi ofis MCA, kata kirango mana system wuon duto ma sirikal. Mond Liete gin jok ma wigi owil go. Koro UN noketo odiochiengni mondo par ne ji ni Mond Liete nitie, mondo par ne ji chandruok ma Mond Liete kale, mondo par ne ji mondo ji okaw action. Ji one anen to Mond Liete nyalo kony nade. Erokamano ahinya. Ka wado korka kori Phoebe biro kae kaka Chiliel odiochieng ma kawuono idhialo Mond Liete mabende nitiere pacho kae. Kinyalo mana chako kod ng'isowa sigana mari matin ni bedo Chiliel kinde mane to ponono noweyi kod nyithindo adi to gin chandruoge kaka mage ma isekale kaka Chiliel? Ago erokamano Nyako Ramogi Ajuang. An Phoebe Akinyi asekale mang'eny nyaka ne chwora tho sani an gi higni 21 to masekale nyithindo manoweyago katindo nigi nyithindo 4 sani aonge gi ng'ama iluongo ni nyathi makoro tin gidongo to masekale ng'eny
to mon liete wakale mang'eny. Abiro gi nying Operation Hope, to kanyo gimiyo wa hoch matin. Koro mi ago erokamano ne piny Kenya kaachiel kod pinje mamoko moparo odiochieng' maber mar paro mond liete, kama mond liete nie gi chandruok. Kendo awinjo ka amor sama nawinjo ni nitiere kama mond liete nyalo dhi wuoye. Nawinjo ka an koda mor mang'eny e dhod chunya. Wasekale mang'eny wan mond liete. Kuon ma wantiere, yani kila ng'ato nigi mare, lakini an awuon kaka wuoyo kaka an Phoebe, nogi kama kata lo koro aonge go, koro an ka. Phoebe, kapok wadhi mbele matin, we wawinja neto ni mano wendo mantiere e boma ma Kisumu, mano Jacinta Ojil, mabende en chiliela, mano kariwore kodwa ka intiere studio marwa ma boma ma Kisumu. Jacinta, kinyalo mana ng'iso wa sigandi matin ni in kaka Jacinta ni bedo chiliela e kinde mane to po nono no weyi kod nyithinda di ka e kinde mabende wadhi mbele kod twak marwa. Erokamano, an chuora notho 2015, sani en higni 7. Noweya gi nyithindo 2, nyathi maduong' ne ja higa 4, matin nowe ka ja higni 5, dweche 5 nowe gi dweche 5, sani en ja grade 2. Koro mane kaka an. Erokamano ahinya Jacinta. Jacinta, kapod wantiere kuomi, wacho ni noweyi sani en higni noweyi kanyo kod nyithindo mano madirom 2 kinde mane wuon paru mari owito. In kaka chiliel, odiochieng' ma kawuono Dhialo untiere kae mar mondo mi uchwal duondu ponono ubed mijing'o kata uchiw mijing'o ne mond liete moko mantiere pacho kae. Gin chandruoge kaka mage ma in kaka chiliel ni kale ponono kowuok e anyuola kata kuma nonyuomie? Chandruoge mana akale korgi dichuo mane chuora. Seche duto ka dichuo osetho to gimikuongo wachne dhako en ni ijanek, ine minego chuorino. Koro mano kelo gasigu moro e kindi gi jomidongo e dala, ma koro iyudo ka gimoro amora te gidwa ni gikaw, obed kom kata san kata lo kata jamni madiponi noweni, idwa ni mondo kaw. Koro an kaka Jacinta nabedo gi pek bang' iko jaoda, ma nochopo nyaka kama nawuok e dala madhi apange center. To sechego to ne an ng'ama nowe e dalane e ode. Koro pek go ng'eny. To gima be ne chanda ne en mana wach lo ahinya, nikech ne an gi puothe 2 to gidongo. Koro nokanyal puro gi te, achiel nakodesa to achiel napuro. To ma koro ne rach ne gineno ni jomoko nono ema chieme puothe madalagi. Koro nawuok mawene gi thuolo, anyisogi ni gitim gimoro amora ma gidwaro, kata ka gidwaro lopego to gikaw, abro duogo bang'e ka gisetieko. Koro gima ne gidog gitim kendo notamogi nikech ayany noromogi e kor gweng' ni giriembo dhako machiliel. Koro gichako manya kendo. An bende natimo ng'uono aduogo nikech wuotho ka gi kacha onge tiende. Ka naduogo to lopego koro giwena, sani apuro gi kendo ywaruok moro to pod onge, kata obedo ni pod gin e nying kwarwa, pod ok en mara an awuon. Erokamano. Erokamano ahinya mano Jacinta Ojil, mabende tudore kodwa ka intiere kaunti ma Kisumu. Kadok korka kori Phoebe, Jacinta oseng'isowa moko kuom midhiero mabende nokale e kinde mabende ne oseweye kaka chiliel. In korka kori mari nobedo e yo machalo nade? An korka kora mara ne ol mayalo kod nyiek dawa. Mogik nowacho ni kadwaro luta dhi penj chuora mosetho. Nochona ni kora biro Nairobi, alal gi nyithinda Nairobi. Wuok sano nyaka sani pod an Nairobi ka nyaka sani.
Erokamano ahinya. Kwadok korka kori in Patricia mawuok e migaono mar Kelin ma bende tiyo machiegni kod Mond Liete pacho kae. Thuon wach kata thoro mar wach e odiochieng' ma kawuono ma Dhialo, odiochieng' Mond Liete pacho kae. Wanyalo wacho ni en yo mar manyo yo makare mar neno ni joma mine obedo kod omenda moromo, kata katiyo kod dho ngere ni en mar mondo mi gibed financially independent. Mano ponono gibedo kod mwandu gi moko makata ka jogo magidak godo kata wuon paru margi osewito ngimane to pod ngimagi nyalo dhi mbele yo makare. Un kaka migao mar Kelin, ere kaka uneno ni joma mine kata ere kaka upuonjo joma mine mar mondo mi gibed kata kod lo moro makata ponono kata ka wuon paru margi osedhi kata magoro oselal godo to pod ngimagi nyalo dhi mbele yo makare? Nikech iwinjo ka Patricia yuago wachno mar lo ni no mae lo. Jacinta ka nitiere Kisumu kacha bendo yuago mana wachni mar lo. Mokwongo gima ng'eyo ka watiyo gi Kelin machiegni, an awuok e ICW, the International Community of Women Living with HIV, the Kenya chapter. To iyudo ka mine ka chuogi osetho ahinya ka gin nyalo bedo ni nitie kute mag ayaki, to anyuola kong'i to neno mana kibende in maiti machielo. Koro emiwinjo ka sache moko gineno ka onge haja mar mondo imilo mitemo ka ang'o to in gima osetho. Koro Kelin odonjo gi structure mar tiyo gi jodongo. Nikech iyudo ka in chiliel, ionge gi pesa madhi e kot. Ineno process kata mag kot ki inyalo dhi e higni duogi. To jok midwa ni dhi algo kuno to gin jok midwa duogo dak godo. Koro Kelin nigi process ma gitiyo gi the Luo Council of Elders. The Luo Council of Elders gi ema kuonde mopogore opogore e pinywa mamwalo koni gi manyo jodongo go, to jodongo go ema biro kawo winjo wach kesno. Koro kalore gi wach ma giwinjo gin ema giketo anyuola piny. Koro wach mowachi anyuola chief bendo bedo piny, jok manigi mbi e gweng'no be obedo piny. Koro iyudo kinyalo wuo mamiyo ni chak duoke mamiye kare mobedo maonge gi lweny gi yuochege gi wainige, o nyalo bedo gi kwe. To ang'o momiyo weche gi timore? Nyalo bedo ni e kinde ma joma chuo gi pod ngima, ponono e kinde go ma entiere kod lo ok gindik nyinge mag min ode modak godo e lo, e gimomiyo gwandruok ma kama timore. Kose ang'o, ere kaka inyalo tiek wach ma kama mar mondo mi ka ng'ato osebedo chiliel to anyuola kik lar lo kode? Gima nyalo wacho en ni seche mang'eny mono trust chuogi kata mon matiyo kaka utiyo kae ni. Iyudo ka kata in gi pesa ni moro tidwa ni ikaw kata loan. Iyudo kata kinyalo nyiewo ot tiketo nying chuori. Iwe ni medo hera e ot. To ka gimoro wuok accidentally notho, tiyudo ka koro joodgi dwaro gino. Koro gima mon onego tim en ni kata kinyiewo mwandu moro to gibende ket nying gi. To chuo bende onego ndik will. Ndiko will kong'iso ni tho kiny. Ndiko will en secure family ni, ndiko will secure ni jaodi. To mwandu ma bende intiere godo indik nying jaodi mondo secure nono to mono onge kwe. Kata sheria ler ke nondik maler, weche go ler korang weche mag katiba. Nitie ga kondik maler ni Mond Liete. But ng'ama chiko ite piny kucha onge. Nikech kata sani dongo wach ni nyithindo manyiri onego mi mwandu wegegi. Constitution Kenya 2010. Donge land and property rights. O nyithindo manyiri onego milo. Temi yudo kubet piny tipenjo ni emielo kachuore kosi mielo ka. Mano bende tuak mosebedo mang'eny ahinya kalure ni ng'ama nyako kata ng'ama mama onego bed kod lo kanye. Koro mano e kuma thagruok nitie. Ni mine chuogi onego ndik nyingi e gik mantie. Tiyudo ka lope mang'eny kaka nyawadwa wacho gin lope ma gin ni e nying family land. Koro family land nyalo yudo ka gi decide timo kaka gihero. Ma wigi wil ni mabene nyathegi sache moko ing'en chando pachi mipanyi to nonyuole oko en kemerwa ang'o matek. Nikech sano in dhako in kanyo gi nyithindo to sache go koro gidwari lobi ok gidwa miyi. Koro Kelin konyo mine mokwongo ng'eyo ratichgi. Kich mon mang'eny kia ratichgi. Kiwacho ni puonjo mine mathoth ng'eyo ratichgi, korka kuori Phoebe in kaka chiliel, bende ng'eyo ratiro mari in kaka chiliel ma bende osebedo chiliel kuom higni manyalo romo 21 koro? An kaka Phoebe nang'eyo ni wach ratiro mara kaka tiba nowuok. To naparo ni
anyewe kata komaya kocha kara nyalo dok dalawa mayud kamoro madachuo e ot. Nogik sama wuonwa nowacho ni nyathina mano ka en e otanda nindo nokoduogo to wacho no dhi omiya lo. Kano miya lopno to kata icho biro to nobiro mane ogol kod ouru. Ne nyingo biro gi nyinga ma no usne lo nikech noken lo mane dala wuon nen kuma bor matin. Koro kano miya kanyo to dongo chako chuno ni koro owadwa biro okona ni pesa nitie makoro nego chul. Akaw pesa no machulu mane poko chul mane poko tiek chule lopno. Ka tieko chulo pesa no owadwa chako kelo report ni kika nyon kanyo. Koro manyiso ni wan tan be first born e odno makata nek mino to ok digi neno. Koro nyaka sani an gi chuki e chunya malit kech kocha an gi chuny malit koni an gi chuny malit. Koro an ga matek makata dalawa chunya ne wacho ni kika dhi but koro aneno ni abi adhi nikech minwa pod ngima. Koro adhi lime tamose to kotho to chunya awinjo lit moro ni la lor dhi dalano. Kata gima timo dalano sani ok adhi nikech lo mano mano en kama thin mok chieg gimoro. To mbaba nowacho ni dhi geri ot mondo yud kama inyalo chuorie kech noseng'e story madhi mbele dalawa. Koro mano nogik sama koro gimaya kaka yani gine wach moro ni nyako. Koro mani kaka ne gitimo nan. Akan korka kori Jacinta Ojil ka intiere studio marwa ama bende yudore e boma ma Kisumu. Jacinta thuon wacha mar odiochieng' ma kawuono e kinde ma bende idhialo Mond Liete pacho ka otudore kod wechego mag neno ni joma mine kata jogo ma bende gin Mond Liete pacho ka obedo kod yore makare mag yudo omenda kata obedo financially stable kata obedo ni gin Mond Liete. Kinde ma bende nosewei kaka chile lisengiso wakacha ni nitiere kaka no mailo kata kamano bang' thuolo machuok ni iyudo kaka idoke dala kacha. To in kaka ikinde ma bende nosewei kaka chiliel gin yore mage mani tiyo godo mar neno ni nyithindi ariyo mane wei godo ngima gi odhi mbele yo makare maonge chochni mora mora. Erokamano an kanase dong gi nyithindo ariyo gi to mokwongo na ang'ade chunya ni abro bet kanyo mondo arit nyithindo gi. Ne sechego ne onge gima natimo to bang'e no naduoga yudo kibarua moro matin gi NGO moro migawo moro mok mar sirikal miluongo ni Pamoja ni nitiere holo kae no deal gi nyithindo manyiri gi nyithindo makiye. Koro nyithinda gi bende nokawe iye ka to abene gi miya tich moro matin e gweng' kamane kaka nayudo siling moro 5,000 mane akonyorago gi nyithinda gi. Koro mane kaka sedhi. Kapod wantiere kuomi in Jacinta bende ng'eyo ratiro monego ibed godo in kaka chiliel kata kaka jalno ma bende osebedo kodak kende kuom higni 7 nyaka wuon paru mari kata wuon pari mari ne ng'ielo rengo. An kaka Jacinta ang'e ratiro mara kendo ang'e ni an gi ratiro mar dak kanyo nikech mano ne chuora notimo gimoro amora monego bed ni timo kikawo dhako. Koro nang'eyo ni onego bed ni adak kanyo gimoro amora ma mare onego bed ni mara ma kantie wach to walosa losa kianyuola tabet. Koro kanyalo wacho matin ni thoth Mond Liete moko owere ni gikia kata ok ginyal to mane momiyo seche mang'eny gihinyore kendo kata ichando gi koni to ok ginyal wuok oko mondo giwachi nikech gikia ni gidwa dhi wache kanye to en ng'a madwa dhi konyogi to an gi kora to nang'eyo matin. Erokamano. Ka wadok korka kori Phoebe wacho ni in bende onego bed ni Patricia korka kori Patricia wacho ni jogo magin Mond Liete onego bed ni ging'eyo ratiro margi. Gin ratiro mage ma jogo ma Mond Liete mosebedo kutiyo godo pono nuseneno ni kia minyalo tigo gi mar mondo mi ging'eyo odiochieng' ma kawuono kata obedo ni dhialo gi. Wang'eyo ni tho en gino moko ng'ere kawuono wangima kiny ponono wanyalo bedo no tho to bende wanyalo wacho ni ji bedo Mond Liete pile ka pile. Onego bed ni kaka chiliel ratiro mane mi bedo godo kosewei e dala kuma nonyuolie mar mondo mi kowei kata gi nyithindo inene ngima mar nyithindu kata ngima mag nyithindo mowei gogo odhi mbele yo makare.
Erokamano. Gima ng'eyo okano okil. Kacho kino kini sebedo kitiyo machiegni kod Mond Liete kachiel kod jogo mowe koda kod kute mag ayaki. Gima dwa ni jopiny ong'e ni okano okil. Koro ing'e sache moko anyalo chocha matin. Gima ng'eyo ni jok mamine sache mang'eny ji wacho ni raticha to gikia ratirogo. Ka mwandu nitie mar jaodi to ska jaodi onge to koro mwandu no lwar e lweti. Olwar e lweti mar nyithindi. In e achiel mokwongo machiegni kode mogik. Koro gima wa kuome onego bed ni donjoni. Lakini nitie process mar sirikal minyalo timo. Nitie procedure ma inyalo dhi kuom okinde tikonyi. Kech samoro nitie gik manyaka ndiki. But en systematic ni gima wuok ka chuori to onego bed ni donje lweti then ne nyithindi. Owete gi nyimine gi ng'ano gini go gin fourth fifth parties kucha. Lakini gino systematically en ng'ama miyo ma jaode onindo emonego bed ni mwandu mag chuori donje lweti. Gibed lope, gibed geche, gibed ang'o. Aito procedure nitie mar sirikal monego bed ni timore nade e lowo. Tinyalo yudo ka seche mang'eny nikech procedures go boyo dware ni itudori go kinde. Jokelin gin go office, gin go office Nairobi ka kendo gin go office Kisumu. To gitudore gi CBOs modhuro. Ang'eyo ni gitudore especially Homa Bay, gitudore gitiyo gi CBOs mar Mond Liete to gi CBOs bende matiyo gi nyithindo manyiri. Koro through those CBOs inyalo chopo ni okinde mag kelin. Inyalo chopo bende ne jofida. Jofida bende konyo Mond Liete bende inyalo gikne. But ang'eyo ni kelin ema nitie machiegni mogik to gin gi structures mana awuoye ka mag jotelo, jodongo mag luo manyalo konyo ng'ama miyo mondo oyud konyruok machiegni mapiyo piyo. Nyakora Ramogi Ajuang amedo paro ni odiochieng' ma kawuono tarik 23 dwe mar 6 piny ngima Dhialo Mond Liete ma bende yudore e gwenge mopogore opogore ka e piny Kenya kae madirom milion 8 mag joma mine gin Mond Liete pacho kae ma bende en atamalo 15 mag kwan oganda duto ma yudore e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono ka wadhialo Mond Liete bende watemo mana puonjore ka bende wawinjo sigana mag Mond Liete ma bende wantiere godo e studio marwa odiochieng' ma kawuono. Ang'isi ni nyalo oronwa ote mari e yore wa duto te mag tudruok mano moriwo nyaka namba wa mar ote machuok ma en 23 kasomo moko kuom ote ma bende aneno ka useoronwa okinyi ma kawuono. Ranex wuod Monica wacho ni osedonjo kowacho ni adhialo mama na Monica Onyango ka en Imbo Othach baba wanowe wachone higni 21 mokalo mama osebedo kodwa. Frederick Omondi wacho ni piny orueyo makare ka entiere Kisumu. Kotenda wacho ni long live mama na mano adori jaber nyasumbi nyagi jagabanda kidero, such a strong, super and hardworking mano chiliele. Erokamano ahinya kuom ote ma kama. Frederick Omondi bende wacho noneno wayo makare ka Cyril Ochieng twin wacho ni odhialo mama ne Caroline Sanya mar Usenge High School nyaka ne baba watho higni 13 mokalo pod achung motegno. Dhial na mama na Susan Obudho mano min Samson Obudho be miyo mochung matek kendo manyo ratich Mond Liete e gwenge ma Imbo. Nyakora Ramogi Ajuang imedo mana oro ote magi. Ote aneno ka chalo lo. Ote mabende wabiro kao thuolo makende mara somo e kinde mabende podi wadhi mbele koda chenro marwa okinyi makawuono. Phoebe Korkakori e kinde mabende ng'ama mama osebedo chiliel osewei e dala kacha kama ne onyuomie. Ene yo mane monego bed ni idaka koda kayuochi kata in-laws magi ma owei godo kacha mar mondo mi ngima obed makare maonge ywaruok moro amora, nikech wayudo ni aponono ka ng'ato wang'eyo ni luo kitwa gi timbewa nitiere wachno mar tero. Nikech uyudo ni ng'ama mama ponono ka jaodi osetho tidwa ni owadgi chuori moro oteri. Kapo ni ok idwa wach machalo kamano, ere kaka onego bed ni dak gi jogo mantiere dala kanyo? Kata ere kaka in isedak kod jogo mantiere dala kuma noweye? An kani jaoda otho to jotero go ne giwuoyo adiera, lakini chik mar SDA noko yiena. Koro nabe nachung' matek gi jo SDA kan ja Kristo motegno noka yie kod wach terno.
Koro kana neno ka weche odhi bedo matek mang'eny, tawacho ni ba sawa, en kupotea. Tawuok awene gi lopugo mana kelo koko nikech koro kata kama na nyapuro onge. Koro awacho ni ama to koro maisha ni dongo sedibet matek na. Awera go koro awuok nikech ne mama ni oketo ni konena to koro en manyo yo kaka dango tie kama koro en mara ni nyithinda koro dwaro me dala to e kinde ma koro ni manyo yo mar mondo mi wuoge dala go to nyithindo mano weyi go gi ni wuok kodgi to ne nyithindo manyiri adito chwadi nikech wang'eyo ni joma chuo kata nyithindo machuo ponono gihero ga dala gi kuma onyuol gi ma ponono gibiro gere kata simba mane we ka bet donge mano kuongo wuok kobiro Nairobi. Koro ka giwuok to abe achaka luwogi biro kod matindo achaka ngima to koro achako matudora kod weche ma kuma widows nitie. Koro wamedre wajiwre e kuonde ma widows nitie. Koro nwajiwre mogik kama koro ategno koro achung' ma koro anyalo nuang'o kuonde kaka ipuonjo nyithindo ang'e rode madonje ma nyithinda go nodhi sikul te onge manok osomo. Koro kata sani pod an gi nyako mabiro dhi graduate dwe mar 7 Mount Kenya. To nok ang'e na nyalo chopo e okang' no mater nyathina university. Koro nyithinda 2 odhi university mana kasebedo chi liel. Koro an nago ni Nyasaye erokamano. Korka korija Sinta ka intiere ang'e ni luwo twak achiel kachiel ka intiere studio marwa e boma ma Kisumu kono nyaka ne wuon pari otho kata ong'ielo rengo mano higni 7 mokalo bu weyi kod nyithindo 2. Ere kaka ni neno ni dak koda joka yuchi e yo makare maonge gwandruok moro amora to ponono ne ntiere jalno mano siem ni nonego bed ni teri to ere kaka ne ponono ikalo hinga machalo kamano? ber maonge wach moro to nikech an chuora ne en wuoyi achiel kende odgi to wuon gi ne jadoho ne nigi mon 2 ot maduong' nitie yawuoyi 3 but gin joma dongo na kabisa ma kata nyithinde gi mar 5 manyalo bedo mbesena koro gin ok na anyal dak kodgi kaka yuocha e wach terni an kaka Jacinta pok abet piny ma amua ni onego ayud ng'ato mondo abedgo nikech ka winjo jomoseter rach ema ging'eny go achiel mayudo ber kata mayudo joma beyo manyalo konyogi e kinde ma wantie sani ni opogore gi kinde machon mani bet piny tiyiero ni ng'ama ber timiyi ulalorugo. Piny masani ni tinde opogore gi machon nikech chuny ng'ato ka ng'ato be opogore. Ng'ato nyalo biro nodwa dak kodi e yo maber to kara en jamahundu. Ae kaka an bende koro anyuola mantie an joma luongo ni yuocha gin joma dongo moti ma samoro dak kodgi nyalo bedo matek. Koro kadwaro ng'ato to biro chuna ni owuok kamachielo. To wuok kamachielo no ema pok a decide nikech akia kite, akia no chal nade, to kang'iyo joter bende ber modwa timo na inya okane. Koro kanyo to gi an pok aparo natim nang'o. Pod adaka ki Kristo. Patricia kabiro korka kori. Wachni mar joter ang'e ni tiyo machiegni kod jogo ma bende odak kod kute mag ayaki to wachni mar joter ema ponono kelo ga medruok mag kute mag ayaki kata landruok mag kute mag ayaki. Yudo ni ka ng'ato owe mana kaka nisewacho ni ponono nitiere chi liel mowe to wuon pare notho tok gamo tuo mar ayaki to kore kinene kacha to ponono ineno ni mae be ng'at mabiro mana tho kinde macho to ponono koyudo jater no dong be tuo ma kamano bro mako. Weche machalo kamagi mag joterere kaka utemo mar tieko gi ahinya mar mondo mi kata ng'ato kowe kaka chiliel to keta ponono maino mare en no ni nyithinde ngimagi odhi mbele yo makare. Erokamano kuom penjo no. Mokwongo adwa paro ni jok modak gi kute mag ayaki ok gin bom. Bende ok gidak kanyo ni gidwa miyo ng'ato tuo. Mar 2 gimuonyo yedhe kendo ka gimuonyo yedhe ma kute onindo to konyal miyo ng'ato tuo. En mana ni sache makoro oketne tike mag kweche. Gimoja chanda en ni kweche vary from home to home.
kaka jogi winje opogore kaka jogi winje. Jok moko mako weche lemo, jok moko ok omako. Jok moko be redo ne mene moko be ok red negi. To mene moko be omako weche mag tergo. Koro ki ng'ato dagi kute mag ayaki en owuon ne monego ritre mondo kik ochak, nikech ng'ama biro ne kiana en ok samoro ni midwa miye, samoro ne modwa keto. Nikech in iseng'eri imuonyo yedhe tikiae. Iyudo ka nyaminwa ma Kisumu wacho ni yuoche ne. But ka wang'iyo the ground most of the time ikelo ni ng'at jako winy moro mikia kata kuma oaye. En wuotho kor gweng' ni ng'ano jater. En emisiemo nigo. En ema korigo kode chal ng'at mabedo cleansed, you know, chal ne ilil kind of, to koro idwa luoki mondo koro ibed acceptable. Koro gikelo ng'ato mok mano kapar ne machik luo ne en gi chike ne gi timbe ne gi gimomiyo ni tero mine. Ke samoro jaodi otho kapod tin to anyuola ok dwa niya idwa ni dag kacha. To in ng'at ma pod tin. Koro ni inyalo bedo gi yuori moro. Inyuolo kodhi ma kanyo kikel kodhi moro machielo. But koro sani nyithindo ma sani donjo wach terno gi understand. Gin gi ng'e mana ni iteri. Ng'amiteri be ikelo ni ng'at mikia. Koro mane kuma problem nitie. To ere kaka utiyo kod jodongo mag Luo kata Luo Council of Elders mar tieko wach ni mana kaka isewacho ni mar cleansing kata mar le keti mar mondo mi bed maler ni ponono ni nikech wuon pari osewito ngimane. The Luo Council of Elders gin jodongo modhi sikul. To bende gin joluo gi ng'e chik. Koro luore gi gimo kete nyimgi. Cases ok chalte. Samo kel kese nyimgi gitimo screening ging'iyo ni gidonjo gi kanye. Ilaro wach ter, ilaro wach lo, wach bane milaro. Koro wach man nitie matek na magitimore nade ema gidonje. But mene ipuonjo through Kelin mondo nyal ng'e ratiche. Nikech keluo katiba section article 43 owacho ni you have the right to the highest attainable standard of health including sexual reproductive health. Mangiso ni in ng'ama miyo irrespective of your status. Ng'at minyalo bedo go achiel en ng'at ma ine miyiero, ng'at ma ine midwaro, esa ma ine miyiere. Koro mano e gima duong' mondo mene onego ng'e. Ni kata bed mana ni jaodi otho in gi kute mag ayaki, value ni kaka ng'ama miyo ok dhi piny ne ma jomoko. Pod in gi ratichi koluwre gi katiba mar Kenya, pod in gi ratichi kaka ng'ama miyo, kata odoko mana ni inchiliel. Nyakora Ramogi Ojwang' ote bende ang'isi ni nyalo oronwa e namba mar ote machuok ma en 3-6-9-0. Kasomo moko kuom ote mabende aneno kuse oronwa kapok wakao yueyo marwa matin gi sani. Morina Kinyi wacho ni Dhialo mamana Mary Ouru ka entiere Nyaera ruoth mondo orit nago. Wan baba na nowewa igni 5 mokalo. Mama na wacho ni mama osethagore kodwa en Mary kowuok Homa Bay. Monica ka wuok Masiro wacho ni en chiliel okale malit makata samoro ogomboga kata dere samoro mosainya. Monica kata kamano bed mana gi chunya mokue e kinde ni mabende odiochieng' makawuono wadhialo Mond Liete mantiere pacho kae. Maka Makolande David e Facebook kacha benda neno ni wacho ni morning to all Kenyans, especially to my man Mano Eunice Olande Marlilega. Kabende Oduor Austin wacho ni wadhiala eyo makare kata wadhiala mine duto eyo makare odiochieng' makawuono. Nyakora Ramogi Ojwang' imedo mana oronwa ote mari e namba mar 3-6-9-0. Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Githulo ni wabiro kao yueyo matin, tok yueyo marwa wabiro duogo wadhi mbele kod twak marwa, kikidhi mabor. The first degree I did was from University of Wolverhampton, which I got a 3rd class honors in law. What could I have done? I was digging graves, I was washing dead bodies, doing security and going to school. So I was not able to get a 1st or 2nd class. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jahera mar chenro mar penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. No chese mokinyalo bukre bukati goli simu ni nyari oseturusu. Tini. Sina.
Today, over 15 million members are transforming Africa. Million members empowered to learn, to create, to grow, to harvest, to lead, to dream. Equity. Karibu member. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Katiegruok mar Kakrao Technical and Vocational Training lando kepo madwe marabich gani e courses mag TVET kaka Electrical and Electrical Engineering, Automotive Engineering, Building and Civil Engineering, Architecture and Spatial, Beauty and Hairdressing, Cosmetology, Fashion Design and Garment Making. Ne jopuonjre duto mane oyudo D- kadhi malo e penj mar KCSE kod jopuonjre mane otimo penj mar KCPE bende nyalo oro kwayo magi. Jogo mooro kwayo ma okaw biro yudo kony kowuok e agulu mar TVET mar piny owacho. Kakrao Technical and Vocational Training Technology for Creativity and Innovation. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajuang erokamano ahinya kuom medo kete mana e Ramogi TV kae. Ka odiochieng' ma kawuono tarik 23 dwe mar auchiel higa ni piny ngima oriwore kanyakla e Dhialo Mond Liete e pacho kae. Ka e pinywa ka mar Kenya, Mond Liete madirom nitiere Mond Liete madirom milion 8 e pacho kae, ma kwan gi nyalo bedo atamalo 15 mag kwan oganda mabende nitiere e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono mana thuon wach mabende watwake e chenro mar mbaka oromo kinyi ma kawuono. Aka antiere kod welo adek kaponi eka iriwori kodwa gi sani. Welo wa mabende wantiere godo e studio marwa mayudore e boma ma Nairobi kae. Wendo wa mokwongo en Phoebe Asero mabende tiyo kod migaono maok mar piny owacho mar Kelin. Wendo wa mar ariyo en Phoebe Akinyi mabende en Chiliel. Ka bende obiro kae mar mondo mi ochiwnwa sigana mare. Ka wendo wa mar adek mabende tudore kodwa mano ka ntiere studio marwa mayudore e boma ma Kisumu en Jacinta
Ojil mabende en chiliel ka en bende omedo mana chwalo pachwa kata omedo mana chwalo paro mare kaka chiliel mosebedo chiliel kuom thuolo mara higni abiro. Wendo mokwongo en Patricia Asero. Agoyo musainya. Kikiwani aketho nyingi e yamo. Kata kamano nyakora Mugia Jwang' ang'isi ni nyalo medo tudri kodwa e namba mar 3 Facebook kacha wantiere live yudowa Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Jacinta Ojil ka intiere boma ma Kisumu, isebedo chiliel kuom thuolo mara higni 7 koro. Thothne wayudo ka kaka chiliel inowei ka intiere kod nyithindo 2 kende. To wayudo ni nyithindo ema ponono kowegi ka gitinda ahinya ponono gionge kata jalno monego be ni giwuoyo godo mar mondo mi giwinja kata owinj lit mantiere chunygi. Ine kinde mane osewei kod nyithindo ma bende no wei godo kanyo nyithindo 2. Ere kaka ni wuoyo kod nyithindo gi mar mondo mi gibed kod ng'eyo ni kochakore sani kata kochakore kawuono baba ukoro onge to ngima nyalo lokore e yo machalo kama kata kamae. Erokamano Joyce. An noweya gi nyithindo 2, maduong' ne ja higa 4 kaka nasewacho, to matin ne ja dweche 5. Koro nyathi ma ja higa 4 ni nong'eyo babagi kabisa. Ja dweche 5 to ok nyal tambua gimoro, en ng'ama kata chiemo ne pok ochako. Koro nyathi maduong' ni ofulo ne nyawadgi matin ni ka koro nyawadgi ni osechako bedo mariek. Kodhi tugo ka jirani to winjo kiwacho ni ma babawa. To en koduogo penjo babagi to kapok aduoke to nyathi maduong' ni nyise ni donge wan babawa nosetho ma noseiki. Koro kane ka gichandre gi wach babano ahinya, ging'eyo ni baba onge, ane mantiere. Toka wado korka kori Phoebe, into mari no bedo e yo machalo nade. Kalure ni nyithindo ponono kowegi kacha ka gitindo, moko ok ding'e gino maringe pachgi. To ere kaka onego be ni wuoyo kodgi nikech iyudo ni nyithindo moko ponono intiere kod nyithindo kacha to oparoga ni en babagi nohere moloyo kaka mamagi ohere. To sani koro babagi ni onge. Ere kaka onego be ni iwuoyo kodgi mar mondo mi koro ging'e ni mamagi ema koro dong' kendo biro bedo kodgi kuom ngimagi modong' te. Okay. An nyithinda madongo nong'e gima timore nikech maduong' ne wuon gi owe kosechako university. Koro matindo machien gi ema ne ong'eng. To natimo gimoro na kaogi to wago kodgi picha e liel mar wuon gi, ma picha no pod nitie nyaka sani. Ma koro matine mane chanda kapenja ni kwani baba noiki takone suone i picha. Ene manotin to nowe kuja higni 2. Koro onge mochanda ahinya kanyo. Kech ne gineno kata en noneno. Koro gima ne chande nito kwani ni baba wiki nodhi e sanduk mong'i to thin kabisa. Koro ene masani koro en ng'ama duong' to noko chanda nikech jogi ne direct to picha bende nakone ne neno picha na gimoro no biro wiye nago picha nikech naseno ka koro dak kanyo tek tago picha mondo koro ka wuok tanyiso gi dongi neno ma alien baba na choko gi tuodho go picha liel. Korka kori Patricia Asero, benitiere yore mabende ponono itiego godo nego beni wuoyo kod joma mine mar mondo mi kosewegi kod nyithindo ging'e kaka koro gibiro miyo nyithindgi gi ngima e yo makare nikech yudo ni ponono ng'ato ka wuon paru mare osetho onyalo bedo kata gi wanyalo wacho ni en dang'ni mar paro kata stress ma ponono kobedo waneno ka onyalo kata loko wach machalo kama mar mondo mi wachega ni ng'ato loko ni stress koro kete ne ng'at machielo ema koro winjo pek. Bentiere yore monego be ni iwuoyo kodgi mar mondo mi koro gi accept situation kata gi yie kod chal ma koro osemako gino. Ok anyal wacho ni Kelin nigi function mar temo mano. Mok mana ni Kelin tiyo gi organizations man on the ground. Gitiyo gi CBOs nitie ma mene wigi mochako mene ma widows. Koro through CBOs goendo, mene nyalo yudo psychosocial support. Ka gibedo gi wegi grube gi, owinjo jowadgi kaka wuoyo,
to gibende giho chunye. Ginyalo yudo hocho kokalo grube machal kamago. To bende hocho nyalo bedo ka anyuola gin jok mowinjore. Kech ng'ato otho kuomi kata obed maneno ken jaodi, nyalo bedo nyathi, nyalo bedo minu, chunyi nyalo bedo gi ng'aurok. Koro nyalo yudo ka ng'ato chunye ong'awre, onyalo dwaro ni mondo oyud hocho. To luwore bende gi status mopogore opogore. Dhano tho mopogore opogore, ng'ato tho apoya, ng'ato tho accident, ng'ato tho tuo. Ng'at motho tuo ing'e ni chunyi chako aye. Neno kama ng'ane ni to biro weyo, chunyi chako aye. Ng'at motho apoya mano samoro pod yuki. To sache moko be ka jok midak go machiegni ok miyi kwe. Koro mano medo mi stress. Koro iyudo ka issues mag mental health nitie kata ni mon ma widows. Koro dwarore ni ginyalo yudo committee monigi hocho mondo giyud hocho makende. Ta ahinya kokalo groups magintie kaka widows, onyalo yudo jowadgi gibet kanyakla, oyudo hocho kokalo kanyo. Kech ok en gima one off ni no dhi wuoyo gi ng'ato koro gino rumo. Kech samoro wach moro sieko ochako chiwo gima lit mane nitiere chande, idok e level mane nitie kata level machielo. Koro hocho en very vital ne ng'ama jaode onindo. Akasomo moko kuom ote mabenda neno kuoronwa gi sani kokalo e namba mar 2369000. Iwacho ka ni Dhialo mamana Teresia Adhiambo nyar game ka en upande Nyajuok sub location okinyiso wa nyingi. An Isaya Otieno mar Usenge Dhialo mamana manya uyoma ka en Mbita Litare. Agoyo na erokamano kuom bet kodwa. Evans kantiere Kisumu wacho na Dhialo mamana Pamela Aduda kuom bedo jakinda kod tich matek nyaka ne wawita baba na higni 14 mosekalo. Osetemo nwa ka onge tich motiyo masani wasetieko high school kendo wane college. May you live long my beloved mother. Wacho ka eno yaure mama wan wacho ni mam no owe ko wacho ni osebedo kamano kuom higni 25 sani en ohao higni 15 kadhi malo. Wacho ni owuok e gwengego mag Ugenya. Jackie wacho ni amor sana gi chenro mar Dhialo Mond Liete. Samoro ineno matek adiera mine picha mar thagruok e wangi. Sharon wacho ni en Sharon Nyarsuba wacho ni an anyuola no timore gi mama na marach kuom hawi marach mama bende notho mosainya. George Wasonga kantiere game yala Ulumbi village wacho ni salute to all women e piny kae. Ji owe chando Mon Liete, they should be left to make their own independent decision. Nyakwara Muge Jwangi medo mana oro ote mabende abiro kawo thuolo mar somo moko kuom gi ka wadhi mbele kod twaka marwa odiochieng' ma kawuono. Phoebe antiere kuomi, iwinjo ka Patricia se wacho ni e kinde ma ponono owe chiliel to ber ka iyudo jalno ma mako lweti kata iriwori kod riwruok moro maponono nyalo jiwi in kaka chiliel. Bende nitiere moro ma ise riwori godo to ere kaka riwruogno osekonyi e neno ni pod ichung' motegno kata obedo ni isebedo chiliel kuom thuolo mar higni 21 koro? En riwruok mari Operation Hope wasebede ma osetemo kokonyo Mon Liete. Okonyo Mon Liete e yo machalo nade? Yani nitie odiochienge mwaketo mwarome, kwaromo to waketo table banking, seche moko wuotho komanyo kata support ma mwaponono kata kiluongo nwa nyithindo dhi mondo mi yo line mar basari mar somo. Kanyo wayudo kata chiemo be omanyo wuodhonwa komanyo gimoro amora kata chiemo waponi biure office nitie gik mokelnuka koro wadhi koro wayudo konyruok to koro wamor go office wano nikech otero masawa. Korka korija Sinta Ojil ketudori kodwa ka intiere studio marwa e boma ma Kisumu. Kaka in bende ponono iseyudo jogo ma imakori godo lwedo musumo godo paro kaka Mon Liete mar mondo mi ngima maru odhi mbele yo makare. Erokamano Joyce, wantiere gi migawo ma ok mar piny owacho miluongo ni Nyanam International. Nyanam ni nitiere go office Kisumu kae. Otiyo gi Mond Liete. Gima Nyanam timo mokwongo odwa ni mondo chi liel obed ng'ama ong'e Nyasaye. Ubete group to mokwongo ne gikelonwa muma
nikech mondo ing'e Nyasaye nyaka ibed ni somo muma. Koro kanyo wapuonjore somo muma, wasomo sigendni mag mine ma chuogi nosenindo mantie muma, to wayudo kaka gik mane gikale kamoko nitie ma pod waneno nyaka sani. Nyanamni bende konyowa e jiwo weche mag pur. Chi liel onego bed ng'ama nigi alot e bath ot, ma ka sama piny otamo wang'i tichuo e lweti to nyithindo yudo gima chamo. E grube wa kanyo bende watimo table banking kaka nyawadwa osewacho. Kanyo bende wanyalo hole pesa moro matin nyalo konyi e wach skul. Ae bende gimachielo ma watimo, wan gi chenro mar chango adhola mar chuny, luongo ni trauma intervention and counseling. Nikech sama ng'ato wito ng'ama ohero, odong' matek kabisa. Maka ok iyudo mana ng'ama nyalo hoyi maber, to kata in inyalo wito ngimani. Koro Nyanam International timonwa mano, kaachiel gi nyithindewa. Ma wawacho ni bende samoro nigi chandruok kaka odwa ng'eyo ni baba onge, gima nonego baba. Koro wan gi Nyanam konyowa e weche gote. Iwinjo kan tiere kuomi Patricia Asero. Iwinjo ka Jacinta kan tiere boma ma Kisumu kata wacho ni kaponi iyudo, kok iyudo jalno manyalo hoyi maber kata manyalo bedo machiegni kodi ka wuona pari osewito ngimane. Ng'ama onego bed ni mako lwet Mond Liete mar ahinya e kinde ma jogo magidak godo osewito ngimagi, mar mondo mi kata bedo ni giwinjo lit to gintiere kod jalno maginyalo gore kuome to pod imiyo gi mijingo mar dhi mbele kod ngimagi. Experience mantiere godo en jok mokwongo gin family. En family mara kuma nonyuome kose family mare dalagi kuma onyuole. Ok anyal speculate ni exactly mane, but family, jok man kode machiegni. Ng'ama nyalo chiko ne ite. Ng'ama nyalo chiko ne ite, nyalo bedo nyamingi, nyalo bedo mingi, nyalo bedo owadgi, onyalo bedo kayuoch, nyalo bedo nyiekene, kata nyalo bedo friends. Mago jok man tie machiegni. E piny luo ing'ene oket process mane nyalo konyo ng'ato mondo vent. Enano ka jaluo ywak to kwano weche moko. Ywak no samoro golo. To yudo ka tire ng'ato ka mako go ni to ji wacho lenga to gino pongo kore. So in that process sama gimoro timore no, samoro ka ng'ato yudo gim thuolo mar golo for that particular time, nikech luwore ne thuolo mane. Lakini koro bang'e ka koro sikwe ka koro ken ywak to koro dwaro counseling manya winjo ka nyawadwa wacho hocho. Nyalo dwaro professional hocho kata nyalo dwaro jok mantie machiegni monyalo wuoyo godo seche duto. Nikech iyudo ka seche moko weche biro. Kisehiko koro idong' kendi koro realize ni karo onge gadier. Karo koduogi. Karo odhiambo ka noduog kiny ok obi biro. Koro seche go yake nyalo yudo ka koro samoro koro dwaro counseling. Luore ka teo ichopo level ni koro in gi trauma, then mane nyawadwa wacho noendo. Yeah. Kasomo moko kuom ote ma bende podi aneno kumedoronwa e namba mar 23600. An Dhialo mama na nyagi nera an Otieno Nyasega, erokamano minwa kuom chung kodwa motegno kuom higni 18. Nyasaye omedi ndalo. En Merab okungiswa noneno aka entiere kanye. Ote machielo Dhialo mama na Jena Tieno e dala mar Mapera kuom bedo kodwa nyaka ne baba wawewa sani koro higni 7. Wacho ni en Min Sanchoza ka ombo Kanyamkago. Ma Olga ka wuok Kaonje, wan wuonwa nowewa gi mamawa ka wadwa maduong' jahigni 9. To kata kamano minwa Pamela noritowa podi notin to naneno ka wuonwa machogo nosiko thage ni biro ritowa gi minwa to ne ok otimo mano. Omiyo minwa lope nyaka lien babawa opuro. Ote machielo mabende aneno ka ng'ato wacho ni penjna jalon
ni anyalo yudo kanye group mar Mond Liete e Ugenya kae en Monica. Kata kamano grube makamago wanyalo sumo ni paro. Anadhialo mama naka wuok Osingo Migori en Pamela Nyadido. Ramogi anauma nyaka Nyaluo. An chuora notho higa mar 2003 tasethagora mang'eny ma chunya lit mosainya. Nyako Ramogi Ajuang imedo mana oro ote magi, ote mabende wabiro kawo thuolo mar somo ka wadhi mbele kod chenro marwa. Phoebe sani ineno ka josiasa timo campaigns mathoth, nitiere mago mosegolo nyaka manifestos mage moko machiwo singo mathoth ahinya nyaka mago ne Mond Liete kaachiel kod nyithi kiye. Takia ni in kaka Jakenya, in kaka Chiliel, gin ang'o maponono nyalo gombo ni telo manyien e pacho ka obiro timne Mond Liete in korka kori ponono kaluwore kod chandruoge mabende isekale? Mond Liete an kwayo ni piny onego ong'i Mond Liete ahinya, nikech kata dakika ma wantie ni kata wapakore ni wasedhi mbele to pod wanyap ji ariyo magero gimoro. Koro ka ng'eti nosedhi to wawuondre ni itegno lakini ok wandekni. Koro kada ber to do konywa kaka neno, nikech giketo ni nitiere kata jomo madongo ka nitie kar higni 70. Higni 70 nochope te kata an pok achope. Dagi keto nwa kata mana pesa moro mwanyalo dhi to wambo wakawo to wakonyo godo kata maisha matin kuom nyithindo, kuom ngima wa bende. Dagi keto nwa ni Mond Liete onego watimnu kama, nitiere kaka onego watimnu project mar kaka duyud pesa moro matin makonyo ngima, nikech gik samoro makoro ing'iyo koni gi koni tinwa ka onge to ng'ami pimo ne be onge. Koro ng'ama wanyalo pimo ne en ma sirikal marwa koyie to mondo owinje ywakwa no. Kar pesa kanyo sirikal no yawoga chenro moro kanyo mano mar nyithi kiye iluongo ni miyo nyithi akia ka in bende nochopo ni kose in ok nochopo ni miyo Mond Liete kaachiel kod nyikiye in noko chopo ni? Ne wawinjo gi mwatemo motamore ok odonji, ok bi. Noko biro nikech ang'o? Kisetero report jas gigo koro akia ni meke wa ikawo kose iduoko gi piny, ok ang'e kuma otergi, gidhi gilal mana kamano. Mok wawinjo, koro jok machamo gi ok wang'e ni gin jomagi. Jacinta ka intiere boma ma Kisumu, in bende daher mar penjo mabende asepenjo Phoebe montiere godo Nairobi kae. Sani josiasa timo kisera margi mar ombulu kendo gichiwo singo mathoth, ka bende singo mopogore opogore bende ochwal ne Mond Liete ma bende nitiere pacho ka. In kaka Chiliel, digomba ahinya ni ang'o monego bed ni timo ne Mond Liete mar jiwogi e pacho kae? Erokamano Joyce. An gima dagomb ni mondo timne Mond Liete, dagomb ni mondo grube ma wantiere gogi mondo gijiwnwa gik ma watime igi kaigi, nikech miyo ng'ato ka ng'ato samoro siling moro 100 ok nyal romo, but kitimo ne gimoro ma kelo ne yuto pile pile tikonye moloyo. Koro kaka an gruba mango, wapiro alot, watimo table banking, wachano pidho gwen, aparo ni mago e projects monego beni gijiwnwa mondo bed motegno. To kokalo kuom mago, to wanyalo yudo konyruokwa ma pile pile. Kadwa wacho matine wach pesa mawinjo ka iwacho gi Fibino, Kisumo wako ni pesa no iyude maber, do anto podo kayude nikech nyaka ne gikaw ji latest 2014 pok gidog gitimo recruitment. Koro joma olalo joutgi chakre 2015 kabiro mbele koni pok orwake system, lakini nyocha waneno ka giluoko system end last year. Koro wale malema ni kaponi irwako joma nyien to wan be oketwa e system. Patricia kaduo korka koru wach mar pesa ni ang'e ni in bende isewinje. To mana kaka isewinjo ka Phoebe ywaka ni en pok oyude,
Jacinta bende kantiere boma ma Kisumu kacha bende wacho ni nyaka ne chak chenro no kata no kaw grup mokwongo higa mar 2014 pok okaw joma moko bende. In kaka jalno makedo ne ratiro mar Mond Liete kata matiyo machiegni maneno ni Mond Liete gi magi odhi yo makare, yo mane monego bed ni konyo gi godo maneno ni giyudo pesa matin ni ma sirikal jiwo gi godo? Korka kora ayie gi nyawadwa man Kisumu cha ni programs mantie nikech wadak mana ni mondo yuk ni ji jamna gi kata ka giyuko to gin siling 50 siling 100 iwinjo na ji yudo 200 mano ok nyal konyo chiliel. Ka wawuoyo e sustainability mar finances mondo awido bed independent, en nyako bed ni en gi gimoro monyalo timo pile pile mamiye yuto marite to rito joode. Koro ka yuto no nyalo biro through projects magintiere godo kaka PB through the groups magichako, the better. Kinyalo kel social support kaka makore miyo jodongo to tege nikech magi wuoye ni taseneno bende aseneno jok mayude en some little money to bende iyudo ka chiefs aparo ne ma in charge donge gi sub chiefs ma in charge to samoro gi yiero jok magimiyo samoro akia kata forms moko dhi te okinyal ng'eyo the exact system magitiyo godo ta ng'eyo ni nitie jok mayude. But at what level won ok understand. But awinjo ka koro jo siasa gi bende wacho ni gibiro keto pesa moro ma mine ma Mond Liete nyalo yudo monthly. Koro kae kuma kapo ni mano timore, then koro miyo nyalo yudo gimoro monyalo make lwete, monyalo kete ohande moro mondo be oti matek. Nikech ok en mana ni komi gimoro to koro gik moko bro multiply kendgi. Nyaka gibende giyud thuolo ni gima giyudo lwetgi giti matek. But sirikal nyaka bed gi system manyalo miyo Mond Liete yudo gimoro e lwetgi ma mondo gibed go helni magiloko through their groups kata individually manyalo miyo giketo chiemo e mesa pile pile, manyalo miyo gibende gichung' gi tiendgi. The other component en mar health. Nikech yudo ka sache moko kaka sani Nairobi ka homo dhure, pesa ma gitiyo go e osiptal ok inyal wuoye nikech nyaka ichul cash. Component mar health no bende dwan mondo ngine Mond Liete ni ka iwuoye wach NHIF Mond Liete inyalo tim nang'o mondo giyud gi bende cards magene gine card magene NHIF gi sirikal nyalo chudo negi kose county nikech health and involved counties nyalo amalo mondo Mond Liete one kaka nyalo yudo card magene NHIF ne gin giwegi gi nyithindgi. Nyakore moge jong ote benda neno kachalolo e Facebook kacha uoro ote mathoth ote mabende ang'isi ni wanyalo somo moko kuom gi to wanyal somo te kata kamano wabro somo mana moko kuom ote mabende uoronwa okinyi makawuone. Facebook kacha Victor Oduor wacho ni long live ne minwa aoko nyar okumu. It has been long nyaka ne wuonwa nindi higni 20 makoro osekalo to aoko nyara okumu oritowa kendo opuonjowa ruoth omeda gwedho na Minzonia wacho ni ana Dhialo mama na ana amedo kwayo ne hawi maber kod chir motegno kagonero kamano kuom ritowa kaka baba nowewa kapod watindo sani wabedo jomadongo omedo mako Nyasaye motegno ene Nyasach Mond Liete gi nyithi kiye hawi maber ne Mond Liete aduto. Ote bende pod aneno ka ng'eny ahinya ka bende ote mamoko bo mana somo. Milka Shebi wacho ni apako mama na kaka chiliel mosetiyo matek kuom higni moheo 15 chir kod ng'eyo Nyasaye osemiyo itimonwa madongo merwa erokamano nyaka suku kendo ruoth omedi. Joma thoth ahinya odiochieng' ma kawuono wuok oko mar Dhialo mine mabende nowe kaka chiliel. Joma thoth ahinya wacho kae ni koseweyi kaka chiliel ji wacho mani koro mak mana Nyasaye. Wach mar mako Nyasaye ni wach ni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono Phoebe. Wach mar Nyasaye no ata neno ni en sawa nikech Nyasaye no kimako aneno ko umoda nikech aneno ka an sama awinjo ka an gi lit e chunya taneno chopir council e church tapimone to ka kanyo tawinjo maber to nikech tok tho onge ng'ama odich kod winjo gima chando chiliel. Koro ng'ama neno kod ich kod gima chando chiliel en mana kanisa. Koro kadhi kanisa ta apimone yawa kama tiketa wach piny to biuru walem atieko
awinjo ka loso chunya. To be kinde higni go duto higni 21 nyaka ni bed chile bise bedo kata kod paro mar mondo mi yude kata ng'ato machielo makbadi mar hechi ma ok no chuni godo. Ok asehero nikech mawinjo ka gitimo miyo chunya no akuomgi. Magitime mier mar jomose nindo kamago. Ok gikony yani obiro samoro biro ko target gima ingo. Koro koseneno be koneno ka onge gimoro to biwinjo ka ng'ama onge. Ka dala no onge gimoro to ng'ama onge. To ka nitiere to obiro ko target gima obiro timo no. Ama obiro ko target yani en ng'ama koro midwa pidhe ok no biro konyo gimoro ka. Koro naneno ka to chunya no chayo. Jacinta antiere kuomi ka intiere boma ma Kisumu kanyo kuom higni 7 koro mabende koro isebedo chiliel. Ote mane ma inyalo chwalo ne mond liete weteni odiochieng' ma kawuono mabende piny ngima oriwore kanyakla e Dhialo mond liete pacho ka to bende in bende kor ka kori be isepare ni nyalo yudo ng'ato machielo mak lweti kaka chiliel kose podi mano paro ma iweyo? Erokamano Joyce. Gima nyalo wacho ne mond liete wetena mantiere oko manenowa kata winjowa gi sani. Mokwongo nyaka wang'e Nyasaye. Nikech kata muma ondiko ni chiliel mohero raha ndalo ne tin. Aseneno mang'eny kata juma mokalo ni eko ik moro Kisumu koni manode e yore mag rahago. Koro wang'e Nyasaye mokwongo. E muma ka nitiere story mag mine mosewito chuogi mang'eny ka waparo kuom Ruth, Naomi gi Orpa. Magi jiwowa kendo waneno ni kara ok wan kendwa, gigi nochakore chon. Gisik kuom Nyasaye. Gisik ka gilamo Nyasaye kuom gimoro amora. To gibed mane group gi jowadgi. Neno ma ng'ato dhi timo sama une group no dhi goli kamoro to keti kamoro. Kanyo bende wayudo johocho to ka ng'ato nigi wach tikonye nikech mano be gimachielo. Kibedo kendi to paro hewi ma samoro inyalo chopo kata mideri kaka jomoko sebedo katimo. Koro wang'e Nyasaye matut. Kadwa wacho kuom yudo ng'ato no, asewacho mokwongo ni chunya poko paro, poko yango na tim. Ok akwong'ora ni ok abi timo, lakini chunya poko yango. Gisani to an mana gosiepe, mamine, kata machuo, manyalo consult ka saman gi wach moro wago ambaka tu kaka jomong'iyo. Lakini madak go kata koro makao ting'na kaka chiege to podo kayudo. Erokamano ahinya Jacinta Ojil kuom kawo thuolo mari mar mondo mi wabed kod twak machalo kama. Patricia aserano ka samarwa mano miwa mar chenro ni dhi karumo. Wachni mogik odiochieng' ma kawuono ka wadhialo mond liete duto e piny ngima. Wachna mogik en ni mondo orit ratich mine. E mier kuma gidake mondo orit ratechgi. Ne telo mag piny girit ratich mine. Kech gimondike katiba koko bedo implemented to ok dhi konyo miyono. Koro ratich mine ma widows jopiny oriti, wadegi orit, yuechegi bendo orit. Mine ma widows obedo accused ni ginego chuoge. Kata ng'ato otho gi tuo, otho gokimi, otho accident, in dhako ma in kani in ema nineko. To ka in ema itho, to gin immediately kiny osegam ne nyameru ka sindi ng'ano osekel kanyo en onyombo biro rito nyithindo. But in koro ka in iwinjo question mipenjo ni bende ginyalo bedo gi ng'ato. Mine duogo umore ni Nyasaye gin gi ratiro mar yudo ng'ama chielo pok iromo higni 60. Ok in dayo. In gi feelings e dendi ma nyalo miyo koro kik idonje chode. Inyalo yudo ng'ato idak godo ma in iwuon ema iyiero. But mano to yiero mari in iwuon. Koro kik ketnegi pressure maka ji duto chung' e liel tiwinjo ni dong gi Nyasaye. Nyasaye ok tede sufria, ok chame, ok dendi ok inyud ne nyuka. There are things ma nyaka wabed gi ratiro. An awacha kaka en
nikech nitie sama ng'ato we ng'ada 20 years ja 7 yudo ka jok moko tedo very early 18 years 23 uwe gi Nyasaye nano udwa kete level moro nikech uja kanisa ukete level moro will ne en dhano koro rights mag mene mamond Liete mondo rit. Erokamano, ilero makare ahinya. Nyakora Ramogi Juang, mana kaka iwinjo ka Patricia Asero lero, ok adwa medo mathoth ahinya. In kaka chiliel mabende iluo twak machalo kama odiochieng' makang kata joneno magwa mabende neno wa odiochieng' makawuono. Erokamano ahinya kuom kete mana e Ramogi kae. Patricia, Phoebe kachiel kod Jacinta mabende tudore kodwa ka intiere studio marwa e boma ma Kisumu. Dago mar gonu erokamano ahinya mar yudo thuolo maru uchopa e twak machalo kamae inya to odiochieng' makawuono ma piny ngima dhialo mago Mond Liete e pacho kae. Kasomo moko kuom ote mabende pod aneno ka umedo oronwa okinyi makawuono. Ang'isi kacha ni ote chalo lo, kata kamano ok wanyal somo gi to. Penjo mabende wapenji odiochieng' makawuono en ote mane ma intiere godo ne miyo moro ma jaode ne otho to owe gi ting' mar rito familia margi. En ote mane ma intiere go ne miyo moro ma jaode ne otho to owe gi ting' mar rito familia margi. Moko kuom ote mabende useoronwa e Facebook kacha kwanyalo somo gi achiel kachiel kokale wang' jowi mari okinyi makawuono. Ote chalolo kanyalo yudo ote mokwongo mabende useoronwa okinyi makawuono. Kata kamano Nyakora Ramogi Juang, ok wanyal kawo thuolo mar somo otete, wabro mana somo moko kuom gi. Woodloch wacho ni Yuramin Charles Pamela Akeyo higni 24 nyaka ne owadwa Wei gi nyithi kiye. Isetiyo matek kendo apuoyi kama miyo ma jaratiro marito dalane. Isetiyo matek kendo ruoth osetimo ni ng'uono kotai pile ka pile. Ruoth omed umi ogambo nyara ogambo. Erokamano kuom ote makamano Woodloch. Ote machielo mabende neno ka uoronwa mago ote mabende wayudo e Facebook. Joakim Ouma wacho ni Dhialo odiochieng' mama na Selina Atieno kawuok Sega osebedo kodwa are wuonwa nindi nyaka kowuok kana atin nyaka sani. Owacho kanyo ni Nyasaye omede ndalo. Ote machielo mar Adhiambo Maira wacho ni an Dhialo nyamera Rose Akinyi ka en nyahera osebet motegno higni 13 nyaka ne chuore we kata obedo ni okale malit. Wacho ni en Adhiambo kowuok Kitengela. Adhiambo oteni ochope yo makare. Oganyo Victor wacho ni I'm locked from Ukunda Mombasa. Adhialo mama na Elida Adhiambo kuom tich matek motiyo bang' baba na kanosenindo. Nyasaye omedi ndalo merwa. Mano ote mar Oganyo Victor. Erika Okeyo Kizito wacho ni akwayo ne Mond Liete odiochieng' manyangafu. Daher mar chiwo poch gi pak ne Mond Liete mathoth ma osechung' motegno mogero utegi koting'o kaka puonjo nyithindegi, miyo gi migago, rwako negi lewni kachiel kod timo duto mathoth e utegi. En adiera ni Mond Liete tiyo matek ahinya mar neno ni nyithindgi obedo yo makare. Beatrice Odongo bende wacho ni amor kodu, an bende an chiliel. Bedo chiliel ok oyot mar adiera. Ote mamoko mabende donjonwa Nyakora Ramogi Juang mago mana ote mabende awaneno ka uoronwa e Facebook. Kacha Nyakora Ramogi Juang wakawo mana thuolo mar somo ote matin. Kata kamano ote mabende umedo oro podi wanyalo mana medo somo gi kata e chenro mamoko. Nyakora Ramogi Juang gi kanye mwachopo godo e giko mar twaka marwa e chenro mar piny okinyi makawuono. Gikanyo yienwa mar mondo mi wakaw yueyo matin. Tok yueyo marwa nyawadwa Sharon Ong'ao biro kod chenro mar pok opogore. Kik idhi mabor.